mar odiechieng'. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni to mokwongo magi thond weche mabende waiko ni gelak sechegi. Familia mar Albert Ojwang pod dwaro ratich wuodgi mabende notho e lwet obila. Rumbi mag lit kod kuyo kwako gweng' ma Kaswa iko chogo e sub-county ma Nyando tok jabodaboda moro ka ngimane ok owuon e yor derruok. Bende jokene ratich oganda adek mane omaki kalure kod ng'anyo mabende nobagi e pacho kae juma mokalo owe thuolo kod omenda ching' maromo shillings 200,000 ng'ato ka ng'ato. Machiegni familia mar Albert Ojwang pod dwaro ratich wuodgi mabende notho e lwet obila. Mai giwacho e kinde nyasi mar alam ne ringre Ojwang mabende dhi nyime kanisa mar Ridgeways Baptist e boma ma Nairobi. Giwacho ni giseyudo sir kowuok kuom oganda jo Kenya chakre ne Albert owit ngimane e lwet obila. Kakoro gikwayo piny owacho mondo mi owuog oko kendo miyo gi ler ewi gimane otimore ne wuodgi Albert. Maybe the government should do something more, and maybe our courts should pronounce themselves. Maybe the justice system are for a selected few, I don't know. But it's my prayer that we may give hope to the younger generation coming before us that our constitution is what it means, a constitution. Albert was just amongst a group of bloggers, and this is what he does. But I want to tell you that the eye of God is never closed. We may take the children right now, the young boys right now, to be an offense, while for sure it is us to bridge it. So we believe that as we cry, this God who is close to the brokenhearted, he will help us in this country. Minodo Ojwang bende noloso yo machalo kama e kinde nyasi mar alam ne ringre Albert Ojwang. Albert left at a time where I didn't expect that he would leave, but it was God's timing, and us as human beings, we can't do anything about it. It's heavy on us, it's heavy on my son. He actually doesn't know anything that is going on, but his last words were, "I love you, see you soon." So seeing him soon here or even in the mortuary it really broke me. But he has always told me to be courageous, so I just want to stand strong for the sake of our son, the mom, the dad. Bende gioro ote mag lit kod kuyo ne familia mag jogo mabende nowito ngimagi kinde ng'anyo mane obagi juma mokalo e pacho kae. Ringre Albert kod ibro tere gwenge mag Homa Bay odiochieng' ma kawuono motelo ne iko mare chieng' tich abich mar jumani. Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo ni rumbi mag lit kod kuyo kwako gweng' ma Kaswa iko chogo e sub-county ma Nyando tok jabodaboda moro ka ngimane ok owuon e yor derruok bang' miyo moro mabende nchane oting'o wacho ni nokwalo simbe. Jabodaboda no moyang nyinge kaka Samuel Okala wacho ni no ka ngimane ok owuon Otieno Manyoro kotiyo kod jakede e od wadgi ka jalup ruoth ma Kochogo South sub-location Evelyn Obuon oyango mai ka olero jabodaboda no nchane oting'o miyo moro mane owuok e liel e giko dira mokalo kane otere gwenge mag Ahero kaito bang'e miyo no wacho ni Samuel ne okwalo simbe. Ko wacho ni jabodaboda no mabende wuok jabodaboda mabende wuok alwora no nchane odhi limo Samuel tok yudo lipota ni ne okwalo simba miyono. Koloso kod nyakalondo ni Obuon owacho ni Samuel ne okwedo wach kuo mabende ne itude gono ka Obuon koro wacho ni chalni mane gimamiyo mane gimomiyo ncha chalo ka gimane okawo ngimane. Omedo ni ncha ne gisegoyo lipot ka obila mabende no chopo kanyo kendo tero ringre Samuel e kar kano ringre jomotho ma otho funeral home ka koro nonro dhi nyime e wi gima dine kela tho mar jabodaboda no. Bende jokene ratich oganda adek mabende nchane omaki kalure kod ng'anyo mane obagi e pacho kae juma mokalo koro to we thuolo kod omenda ching' maromo shillings 200,000 ng'ato ka ng'ato. Jokene ratich oganda go magina John Mulingwa Nzau, Mark Amiani kod Mutunge Mwangi itudo kod tulo kod kuo mabende noneno e kinde ng'anyo mane obagi e pacho kae juma mokalo. Burano koro ibro winji kochopo kanyo tarik 23 mar dweni.
Wadhi kaunti ma Migori kama waidonjo dak ma Nyakurkuma e sub-county ma Uriri mabende nochiwo lopegi ne kambi mar Ketraco ne gedo mar Dagmach koro dwaro mondo kambi no chulgi. Jodago kotenegi kod John Odero wacho ni Ketraco ne osingo mar chulogi ne lope mabende ne gichiwo higa mar 2023 to nyaka sani mano pok otimore. En mar Ketraco mano kale puothewa. Wan gi jok mano muk utegi mapoko chule te. Wan gi jok mane okuny chumanie lopegi poko chul. Wan gi jok mane lopegi waya ne okale mane ginyiso wane gi chulo. Pogi chulo. Wan gi jok mano keth gigegi machalo yien, niang', oduma, marieba gang'o. Gigo poko chul. Kakoro gi osingo mar ka okang' mager ne kambino mar Ketraco kaponi ok ochulogi e juma achiel. Wechegi ne osira kod Joyce Manoa mabende koro wacho ni kambino mar Ketraco nyaka to koro chulgi ne lope mabende ne gichiwo negi. Ne ginyiso wa ni gino tieko mana dwe achiel kende kata gi nus to gichulowa. To waserita ma koro higini oselokore sani higini 4 kapok waneno gimoro amora. Emomiyo achiwora ni mondo serikal okonya. Serikal mondo konya. Aleo onge kaka dang' atim. Onge kaka madang' ago e odi ago ma odi kuom serikal. Gipara yawa. Komachielo eni jabero mar piny owacho Laktar Johansen Oduor koro tieko bero mar jong'anyo mabende ne owito ngimagi e kinde ng'anyo mar mabende nobagi juma mokalo e chuny boma ma Nairobi. Jabero Johansen ne olose yo machalo kama e kinde mabende notieko bero ne ringre David Mwangi ma jahigni 19 mabende nochiel gi magina e kinde ng'anyo mabende notimre pacho kae e gwenge e kar dak ma Embakasi. So what we found was there was a single gunshot on the head, which entered on the forehead and exited on the back of the head with a severe damage to the skull and of the brain. There was no any other injury, so that was the cause of death. Kijana mwenye amekufa David Mwangi mimi ni anko yake. Ametuambia kijana yetu alipigwa risasi hapa kwa jicho ikatokelezea pandile nyingine ikaribu skull. Ni mtoto wa miaka 19. Kwanza tuko na huzuni sana. Kuliwa mtoto mdogo hivyo, kuna uchungu sana. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Laktar Fred Matiang'i bende koro onyiso dwaro mare mar bedo jatend piny yiero maduong' mabende biro bedo higa mar 2027. Laktar Matiang'i ne loso e Citizen TV kama bende onyiso jo Kenya dwaro mare mar bedo jatend piny kowacho ni en kod lony mararieya mar neno ni piny Kenya otimo maber kata uchumi mar piny Kenya odhi nyime e yo makare. The country needs a hard-working, honest, consensus builder or leader to mobilize the country and create a level of trust in the people of Kenya to invest their energy and their focus in moving a country to the next level. Laktar Matiang'i wacho ni jo Kenya mathoth kale midhiero mathoth ahinya pacho kae kabende en kod lek mar neno ni obero ngima jo Kenya kabende owacho ni obro neno ni telo ma pacho kae bende obedo mano ma jo Kenya nyalo yude ber kinde ka kinde. Level of pain and misery that we have seen in the country is surprising. Basically performing below bar, we are looking at things that have nothing to do with our destiny. I honestly feel the challenge and the call to make my contribution to my country from that office of the president. Laktar Matiang'i bende omedo seyo piny owacho mapacho kae kuom rem chiwo arita makare ne jo Kenya e kinde mabende ging'anyo ne dwaro mopogore opogore. Where were they when that was happening? I don't want to pretend. I know for sure that the National Intelligence Service listens to our phone calls and so on and so forth. This happens. They have ways of collecting intelligence. My honest view is that if indeed goons were hired by an individual and the government has got evidence that that has been done, then honestly speaking, it is right to act on that particular matter. But when action is not taken, wechege nosira kod jalonye weche mag siasa Ngire Gitile Naituli. Hiyo ni usemi ambao naunga mkono kwa sababu maisha ya usoni belong to the youth. Hawa vijana wetu, serikali fahamu ya kwamba wako na ile inaitwa genuine concern about their future and that of their children. Mane mabedo kelo e giko mag weche manyien e yorno maradimba gi elaksichegi to magi thund weche mabende ne waikoni.
Familia mar Albert Ojwang pod dwaro ratich wuodgi mabende notho e lwet obila. Rumbi mag lit kod kuyo kwako gweng' ma Kaswa iko chogo e sub-county Manyando tok jabodaboda moro kaonge mane ok owuon e yor derruok. Joked ratich oganda adek mane omaki kaluwore kod ng'anyo mabende nobagi e pacho ka juma mokalo koro to we thuolo kod omenda aching' maromo Sh200,000 ng'ato ka ng'ato. Watudo koro mokanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok to koro mokanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni tim mar Gor Mahia kawuono riembe tich kocha mar Zedekiah Otieno jalupne Michael Nam to gini technical bench mangima. Kokalo oboke mondiki ne ute mafwambo weche gi jakom mar Gor Mahia Ambrose Rachier, Gor Mahia okawo okang' makamano kaluwore gi winjruok ma giwacho ni gisebedo godo gi coaches go kaluwore gi chenro ma gin godo mar loso kendo tim nero manyien. Gor Mahia bende ochunge tich security mage duto, kamano ero en wach ma Rachier wacho ni otim e yor winjruok maonge ywaruok moramora. Kuom mano Rachier singo machiwo milome moidho kotudore gi wach makamano. En jatugo mar rugby mar KCB RFC Samuel Asati owacho ni tim mar Kenya ma Simbas ma jotugo 15 koni gi koni nyalo dhi timo maber e tuke mag laro thuolo mar World Cup ma gidhi goyo e piny Uganda gi tim mar Uganda. Jatugo Nairobi bende go kamoro amora e dier pap owacho ni tim mar Kenya nche notimo maber e tuke mag osiep ma nche notimore South Africa, gino makoro miye mijing'o ne gidhi timo maber. Africa has been one of the best I've had in quite some time, and having played the matches 3 to 4 days after each match, that's the format that will be played in Uganda. That's what we've been trying to emulate, and I believe that that's good for us, and that's one thing we never did in 2022. Yeah. Kocha maduong' ma timno Jeremy Pawwater nche nolando kweth ma jotugo 28 odiechieng' manyoro mabende biro yudo thuolo mokwongo ka moko kuom ma jotugo mabende magin mawelo mabende pok nogocho ne timno gin kachiel gi Vincent Mwikali, Patrick Sabatia, David Bunduki kod Samuel Ovwamo mabende duto dwa donjo e timno kuom thuolo mokwongo. Tim manager Jimmy Munene owacho ni tim ma Uganda en tim matek ma ok gibi kawo kanono kaluwore gi bedo ni nche gilo tim ma Limpopo Blue Bulls, tim mabende Kenya oseradogo e kinde mokalo. They beat the Limpopo Blue Bulls, which we played with and lost, and obviously also Uganda at home, and they'll be channeled and fueled by their fans. So obviously for us going to the games and underdogs, one of the things that obviously the pressure will be on us, but the thing about the World Cup qualifiers that every game is a final, and we have to step above and we have to just make sure that we forge forward as a team, both as a technical end together with the players. Kenya biro yao campaign margi chieng' tich ariyo ka gibiro gocho gi tim ma Uganda e paw tuke ma Mandela National Stadium. Komachielo bende en ni kweth mar jotelo ma klab mar FC Leopards manche noyier motelnegi kod jakomgi manyien Boniface Ambani igeno ni kiny biro donjo e apisi ayanga e chenro machiwo apisi mibiro tim kod jakom mawuok Dan Shikanda. Ambani nche noyudo kom makamano bang' yudo ombulu 1,101 kanoloyo jalo miluongo ni Enos Mutoka mabende jal kende mane piem kode mano yudo ombulu 682. Ile tu tujaanza kazi officially, but at least vitu zingine tutaanza kuangalia zinaenda namna gani hapa na pale. Ngoja handover officially, that should be tomorrow, and then from there tajua what next now. Jalo mabende biro telo ne kweth makamano en Isaac Mulanda mabende nyoyier kaka jagoro kachiel gi jakeno Newton Lime mabende biro chope nyasi makamano. Tulikutana jana pahali kidogo tuka map out vitu zenye nafaa kufanyika hapa na pale. So we are on. Ngoja tu siku ya kesho ndio tujue where we start from and where we are going, we are headed to. Komachielo bende en tim mar Kenya madhi e tuke mag laro simo mar piny mangima dhi bedo gi thuolo makare mar piem e Eugene, Oregon chieng' Jumamos ni eri kama ibiro yiere moko kuom jotugo mag wakeini mabiro dhi chung' ne Kenya. Jaloch mar ng'wech mar mita 500 Beatrice Chebet, jaloch mar ng'wech mar kilomita 10 Agnes Ngetich kachiel gi mamoko gin moko kuom mago mabende dhi e piem makamano. Jalo manyinge onge kwethno ero en Faith Kipyegon mabende miro mi thuolo achiel kachiel madhi siro loch mare. Magi weche tuke, nyinga Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo.
Dakika paga uchiel tok saa 7 chendo ne wango nyango no chako saa 4 wange awiye lodo mabeyo sana Luet Lydia Koth Nyalego gango bote ye chendo mar donse kanya sach ko ritimo rita kinyo tudre kin saa 4 wange kao kamano to aboromo saa 10 wange Ramogi TV kamwadhi penjo laktar kauno penjo laktar ango kik bai